Nyakora mogo macheni kendo wantiere karka cheno maru pindi nyime mor marani podi kete karka no chak chendo nyaka sane makoro sawadai ka beach tok sario maru kinyi makawuono wantiere tielo mogik mar cheno ni maru pinyi twak mokwongo kinyi makawuono tema wanyalo somo karka achiel ka achiel wanyamana luogi ka ote mokwongo wuok kuom Shemo Tho wacho ni greetings Cleophas aluo twak kendo amor wach Koimburi rach matek en picha marach kendo tugo ma ok onego timre Kenya kaka piny ma olony. He must be arrested and arraigned in law court to face the charges. Let's be patriotic as citizens. Gik ma Koimburi notimo nyiso picha ma ok ni kare oko ka. To gima wuoro Cleophas, Kenya, gimora mora is possible. Ero kamana ahinya kuom ote mari. Machielo nyakoro moge jwang' bende mantiere kae mabedo kae ka waluwo mantiere kachiel ma ote mawuok kuom Oscar Omondi. Wachalo twak e yo makare ahinya okinyi makawuono kamantiere kae kaunti ma Nairobi wach Koimburi no anto ok omora ahinya kamantiere ero kamana ahinya. Ote machielo ma pod bende biro kar ka en mar Vincent Kajomo neno ka ntiere game rai sub location Nyakach North Nyakach ward Nyakach sub county ero kamana ahinya kumote mari Salfry Ongadi Cleophas oyawre kindly penj na wakili Ochibaba eke wakili mano my classmate ni broad based onge ber mawayude okonyo mana individuals. To be honest, dhano winjo matek sana yore mag thieth rach seriously dakteche bende ok chul. Ayo Ochibaba ngiduoke kangidu thuolo kangiduogo. Ruth Athio Chieng' wacho kama sirkal ni tutero jopiny marach adieri thine iye en singo limbe gi fake apologies kae geno onge. Swali en niya, nani atakuamua hii serikali? Inaonekana imekwama kabisa. Mogik to pacha aneno ka awacho niero mogik to pacha aneno ni Raila ok dhi chung' omiyo mana Ruto koyo. Geno nitiere ni jo ODM nyaka chung' mae party maduong' madak kos presidential candidate aluo to wakano moja inako mano paro mantie ka achiel bende mamedo mana luo nika angikonwa mathoth bende kirango gi nyakora moge jwang' achiel ka achiel ukinyi makono yudo gi yo machal nade mano nyabedo kae ka warango gi achiel ka achiel bende antiere kae kod Kevin Okongo koro kinyalo winja achiel ka achiel sani inyama mana miwa paro drama ma ponono ineno kae chal ka gima Kenya sani olokore drama festival to ane stage mopogore kama ntiere kar kae paro debe nien mane gik osebedo kaka timore jod bura ma Juja ma DCI wacho ne otekore owuon. Kevin wach jaod bura ma Juja no wan kako ganda wasebedo kwa nene kendo wasebedo kwa winjo gik matimore Kenya. Gima duong' en ni waweyo ni obila mondo tim tijgi kako obila nyalo timo winjo ka ji nyicho wuoyo kendo jotendwa mamoko bendo se wuoyo to en gima ok dibed ni maber ni mbunge mabende ji oketo kuome geno kendo oganda neno kako nyalo loso ni nyalo loso gimana kamano en owuon mondo drama ma kamano bede Kenya. Ok en gima ber kendo ok anyal lose wachno mang'eny nikech ang'eni pod polis timo nonro makare to koseyudo adiera to mbunge makamano ibro kawne chik mager koponi en manyalo loso gima kamano. Tadwa na wache Cleophas ni Kenya kaendi nigi vipindi mang'eny matimore to vipindi moko nitiere madiera to moko be nitie mamiriambo. Ka wanyalo paro chien higa mar 1990 Ouko pod ok nyalo wil ni gima kamano otimore ne kendo king'iyo sigand Ouko tibro yudo ni aila ni nowuok to gikone to Ouko noninde bade. Omiyo adwa na kwa migepe mag sirikal
mondo chung gadiera to koyud ka jaod bura ma jojano nyoloso gino kende to kawne chik mondo chik no ti, mondo chik no bed ranyisi noganda wa mamoko kata wabunge wa mamoko. Kevin, ntiere gik mathoth ahinya manya bedo kae katimre. Koimburi makore wacho ka gi DCI no tekore no wuon ene kweth mageto sirkal tesre ko talen kanyo kod Rigathi Gachagua. En paro mane mapono nyalo bedo ni ntiere e ye kae? Mapono nyalo bedo ka iparo kaka janon siasa ni nyalo bedo ni itimo. Oganda moko wacho ni en script mondiki mani oket ji ka loso, omed ji loso, kata ji omed loso e kinde ka kinde mana kama ntiere kar kae. Dipime kod ang'o sani kama wantiere ni kirango weche mag siasa ahinya siasa mar DCP mabende yangore ni libedo chama ma thoth jod bura mantiere Central masiro Rigathi Gachagua dhi bedo kachungo. Adwa nang'iche Cleophas ni jod bura mawuok Central nyalo dwaro mondo ging'ere e weche mag siasa nikech king'iyo sani ng'amotelo negi manen deputy president mane jo bura go nothicho dwaro mondo bed gi wabunge mang'eny. To ma be nyalo ng'isowa ni samoro ginyalo bedo ka giloso gik moko aila gi mondo giyud kaka ginyalo go siasa. To ken adier ni yo ma giloso ni ema gidwan mondo gi thrive go, mondo gichop mondo ganda mag Kenya mondo negi ni isandogi. To kwan kaka oganda matindo ok wadwa her ni gima kamaendi timore. Adwa nawach ni pogruok e paro ok en sigu, kendo ok ng'is ni ng'ama kamano onego timne gima rach. Kata kopo ni mbunge ma Juja kaachiel gi wabunge man Central ok negi sirikal magine mane gitiyone, ok onego bed ni giywak nikech gine mane gimiyowa sirikal masani koro giywakeni. Sirikal matiyo sani ni Cleophas gine mane gikelonwa. Wan kaka oganda manochung' gi jakom Raila Odinga nokwane sirikal ni. To sani ka ywak nitie to nego ging'i gi ywagno. Ka gin gi chandruok to nego ging'igo. To magidwa loso ni mondo oketh kwe marwa wan kaka oganda Luo kendo wan kaka oganda Onagi, wan kaka oganda Kenya ok wanyal yie. Erokamano Kevin, waduogi studio kar kae mondo me winja ne. Adwa nawach Cleophas ni nyicha winjo kaka jalup ker machon noloso. To nokolose yo mane mako oganda, kong'is ni en jatelo mariwo oganda duto. Nikech wache manowuok mano gimiwacho e dhogi e gima nie chunyi. To gima nowacho momakore gi 2007 samoro gin achiel kuom gik manye ema gisechako timogi. Koro kodwa her ni weche matimore maricho mondo dhi mbele gi kaka gitimore no. Andadwa nang'isi Cleophas ni Kenya ka king'iyo joma ywak ahinya sani to ni kiloko toki ni ne un ni ne sirikal tu loko toki mana kaka notimore ne ker masani tiyo ka ne jalup Uhuru Kenyatta president machon. Jogi nyalo dwaro ni gimany yo magin be gibedogo e limelights mag politics magwa ma Kenya mondo gibed kodichieng' iwuoyo kuomgi ni timonegi marach. Omiyo an Cleophas gima nyalo wacho ni wawene sirikal, wawene polise mondo tim uchunguzi makare. To kane yudi ni mbunge ni noloso gini kende to kawne chik mondo chikno
mondo bi otine nyaka jowa manyalo neno gimibro timne. Erokamano Kevin. Yana mono meduoge studio karka dongi tu akachel kene madhi bedo kaka mako to ayeno Ochieng' gorno osemiyowa paro mabende nitiere godo e wiye kae to paro madipo ni nitiere manyamiyo duond bura mar DCP mano otele kod kweth magedo sirkal tesre mabende githoth e kwethno nitie mar DCP nitie mar Wiper nitiere DAPK kama gintiere irango gi kendo ng'ato wacho ni en paro mar keto oganda olos kuom gi pile ka pile koso ket jo Kenya busy oket sirkal busy bang' ma poro dheno script machelo weekend kadipo ni ma orumo. Erokamano ayie gi wach mosewach mbele kanyo ni ma en script do anyise ni jogo nigi jatend loso scripts Kenya ka scripts moselosi mag tugo koro kele siasa ma mana mar ariyo kendo mokwongo nosechaki niwinjo kiwacho ni nitie chemicals moko midhi ole wi jalup ker machon mondo wi olal koro bera ni en kanyo to ok onyal tiyo mano mokwongo mar ariyo ero nwaseneno mar ndhirruok ng'ato ndhire en owuon koro shida mabedoe siasa to ng'ato nyalo tiyo gi anything and everything mondo bed relevant news iwacho ni all news is good in politics whether it is negative kata en positive iwuoyo kuom kata wan sani wa discuss gi kado be ni ko imburu ko timo wachni ok dwa ginane ok dwa wuoyo wiye koro be samoro miyo gi atwa mbele dala gi kucha kuonde mobiro chungego ka koro ji neno ni isando gi ng'eni jomoko ok bi believe ni gino manotimo kende sana jok ma dala gi kucha ibiro winjo ni sirikal ema sandogi koro siasa kato ng'ato tiyo gi anything actually jalup ker machon wa Munyoro ogomba goma ni mondo sirikal otkawe mondo ndhiye mondo tere iye kose ndhiye motere iye ng'eni en kako sebedo ko fan gine mar jo Kenya mamasawa kata Central Kenya odwa ni jogo mondo bitoke te gimoro ma sirikal nyalo timo ne mondo achieve mano biro timo winjo kaka tindo wuok oko ko yanyo ker oyano temo provoke gi mondo jogo respond to response mora mama gibiro timo nyaka gibi giwuo ka giseneno ka ng'ani wuoyo pile ka pile jalup ker masani Ngire Kindiki osebedo ko wuoyo e wi Munyoro ka wa Munyoro wacho kama to duoko to mano gima gidwaro mar ariyo ilo ka chuny wa Munyoro ng'eno somo political science ong'eyo gik motimo odwani mondo chieng' moro ochwak ne jogi wach mondo jogi giwang' mondo make ka neno bunge nobedo discussed actually for a long time ero ka en mi wuoyo kuome to mano e gima more mano gima dwaro ni en oshape iwacho shaping conversation en mo shape conversation samoro ma script mar ng'ani kata gine mane gigoro bang' ma tibiro neno moro kendo mwadonjo ge weekend nikech weekend is long ok nyal linga kamano ginyalo miwa script machielo en mana koro bedo matek ka chieng' moro adier samoro ing'eni gik mano wacho ni sirikal samoro dwa hinye nyalo bedo adier but ka gidhi mbele gi tim mar ketonwa kipindi script video gik mwaneno gi to believing biro bedo matek kata samoro kidwa hinye koro gadier to nyalo hinyre nikech koro ing'eni sirikal be biro tiyo gi gino ni dong nuneno ka MP cha Koimburi notimo gino kende tidhiro kitimo ne ng'ato marach kamoro sana e kweth mar koro joma keto sirikal tesrego to sirikal biro chako wacho ni mago mana kipindi tibiro yudo nitie joma believe koro all news is good all relevance is good all gine is good luongo ni wewel gi nying no but siasa mondo mi wuogi kata wuok positively news mondo neni kata wuok negatively en inemi wewi to nyalo miyo Munyoro yud o galvanize jo Central Kenya kata jo Kenya mama sama luwe ji mang'eny luwe sani malich to mana gima dwaro kata kido kako wuoyo kata mena ne wasani moko mano dhi neno ker jalup ker masani donjo ko chiwo order to chiwo order ne jo Central Kenya ko nyiso ni kik giwinj thumbe jogo nikech ne gidhi gi wuoyo gi president koro mane gima dwaro koro kosebedo gi lupno motegno mong'eni jogo ni toke te kochopo 2027 joma serious madwaro bedo president nyaka manye mondo gibed go position motegno koro embo bedo gi bargaining power nyacho ni an eman popular an ema biro gi jok mang'eny un joge utindo kaka nosenyiso ja Wiper Alonso erokamano nyochi baba wantiere kar kanya kura mogijwang' gisani yana mono mi waranga ne alama utimo dichi manyoro piny Kenya ne kama chal nade wan alam ng'uono ikwayo ng'uono ni okwaye ne jojenzi kendo sani nyakura mogijwang'
Jatend piny Kenya William Ruto kane loso duche manyoro owacho kanyo ni ng'uono Ruto rwaki koso chung kama chal nade. Mae kama dan warango kachiel nyakora moge jwang achiel kachiel mano kama wantiere kaka to bang'e nitie alam moro mano tim kod jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi ang'wa wije bende ka oduoge twak e telo ni mogik. Mana kaka kinde ka kinde piny Kenya baga alam makende mar piny kochopo tarik 28 dwe mar abich higa ka higa. Alam mane onywando jotelo buora e kendo bang' jajipo makende Ricky Bolden mane onyoso oganda kod wes mane omulo chunje. Jatend piny William Ruto ne odok chien kendo goyo chunye peksen bang'e kwayo ng'uono rawere mag Gen Z kalure kod kaka sirikal osebedo karakore kodgi pacho ka. To our children, if there is any misstep, we apologize. E wi tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko, jatend piny William Ruto okwa ng'uono piny libamba mar Tanzania to kod libamba ma Uganda ma osebedo kod tudruok makech maket kod mano mar winj tula kod winy mamoko. To our neighbors, if there is any misstep that we have done. E kata odoko ni Ruto obolore kendo goyo bade piny kokwayo ng'uono. Moko kuom rowere mag Gen Z othal kod radar ni ng'uono no ok omulo chunygi. Ngang e kendo dwaro nitiere mondo chak mana gi chiwo chudo ne familia mane joggi onegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuomba msamaha, tungependa kuona ni nini inafanyika tuweze kusikizwa kwa zaidi tu. Ye jatend piny Daktari William Samoei Ruto wakwa igi muolo ni mondo iwinjie jopiny. To kaka president okwa ng'uono wagombo niya gimoro amora ma gik mama notimo nikech biwuok owil ni wane ma joge Gen Z wet wanotho e ndara wiwa pok owil ni gik promises mano wachte pok otim but wagombo ni obed ma ng'at machungi wachne. E mbui mar X kod mamoko, rowere kod oganda mane omedo chwalo pachgi e wi okang' ma jatend piny okawono. E kendo ote mag akwede onyiedhore lela. Achiel kuom otego en mar manyo ratiro ne familia man kod ywak. Kamoko bende ywak ne jatend piny oparo modeko kwayo ng'uono. To moko kuomgi bende wacho ne jo Kenya ol kod ng'uono mikwayo kinde ka kinde to onge lokruok. Jotelo mag Jubilee kod People's Liberation Party e kind duond buche mamoko bende omakamen kod ng'uono mar jatend piny William Ruto. We insist that those who are still missing, those who are still nursing wounds, the apology is not enough. Actions speak louder. An apology, when you're giving an apology, you must have shown goodwill initially. He has not shown any sort of goodwill whatsoever. The reason we are saying it is a ploy, it's a fake apology that has no weight or meaning, it is because we listened to the parliament of Tanzania calling the government of Tanzania to do more torture. Walter Nyambaga, Ramogi TV. And Father, we pray. Social media that has decided to run our country, Father, that spirit, my Father in heaven, we want to confess as the legislators that indeed we must sort out that sector. And Father, we shall have courage to stand and believe in what is good for the country, what is good for our generation, what is good for the future of Kenya. Father, forgive us. Nyakona mogi juang ka wantiere karkari winjo kanyo alam ng'uono ma okwa kod mathoth ma bende pod nitiere karkae achiel kachiel mano ka warango gi mana ikindegi. Achaka kod Ochibaba kato bang' adhi ane ir Kevin Albert okong'o kanistre ma Kisumu. Gima jatend piny Kenya owacho kanyo ni if kaponi ne wakosonu ng'uonwa uru kadi pondi gimoro kotimo makare ng'uonwa kanyo bende mede wach ma Elachi wacho alam mare mowacho mbui mar social media ketho piny kendo wacho kaka jod bura kinde ochopo mar mondo gitim gimoro to mae biro e kinde ma jod bura mal dai Marian Kitany utero bill mano mar kika the Kenya Information and Communication Act makoro sanity amendment 2025 mar mondo mi olos ka edhirid chike ka gitiyo kod mbui kod ka gitiyo kod kata kod apps mamoko mabodoro jo Kenya mondo mi ondikre manyien kata mondo mi uti kod ID margi mondo mi gichope e kinde giduto gichal nade e kinde molose ni ng'uono ni orwake.
Kapok adhi ng'uono awuoye mar Keitani bill miwacho no. An kana ng'iyo bill no and kana winjo bende kowuoye wiye. Tapani en jie makawe marach king'iyo bill no nikech no fight ni mondo samoro kinyiewo awach kata kinyiewo bundles gi kanyo. Tini kiata ne pesa ni no. Mimi iga no, is it enough? Magi mano wuoye wiye. Billing no. Billing no. People should know. Ke samoro nyiewo to kitiyogo tiyudo no rumo kar mondo jogo wewe idhi thuolo kata kinyi ti kode. Koro mana pane gi kana winje gi oko kata kana ng'iyo bill no. But anyway, pod wabiro interrogate. Alam manyoro mane timo ni national miluongo ni National Prayer Day ni. Anapano luongo ni Nairobi Prayer Day because iyudo nyaka no chakre en mana Nairobi ka titere mana Safari Park gini kuma jok ma ok onyalo chopo. National should be everyone. Yeah. Samoro bere kete ga Uhuru Park mondo everybody odhiyo ng'eno donjo Safari Park ok yot ne joma osedhi kuro. Iyudo mani jok matin mano gwel emodhi kuro to nitie pes public mitiyogo. Koro winjo be nitere kaka kore timo celebration mag national holidays gi. Prayer Day no winjo next time okel kata thuro koredo. Samoro tere Kisumbu kono. Jirome kono tikete pap maduong' ma jite dhi e kuro to jilemo kuro kanyakla iluongo jolejo iluongo jo ok ni neno jalejo moro kanyo. Ok ni neno jalejo ka lemo kanyo ok ni neno ka joko pere ni kanyo mo winye dharo gi joko pere kata. Koro obinjo be ni ko National Prayer Day tiketo nyaka ji duto te mondo jo Kenya feel part of it. As it is, one and only an elitist. And then a joke moko moyer. Talking joke and manyale mone Kenya. Chenge Bishop Chenge moro ni neno one twaro ko makika police. Mana ne gimisa ina rutuja. Maka joke molo neno ka lemone Kenya. Mondo koro bed gima inclusive. Ya mano mokwongo. Mara riyo nguono mane jatend piny okwayo mokwongo ingeni kichago gimoro isewacho ni kichago gimoro ni if is conditional. Tena ne ok acknowledge ni nitie gima notimore marach. Ine moduogo ni gino ni ka in iparo ni nitie gima notimo marach to mondo ing'wonwa. It can't go that way. Mano cannot be an apology. In moduogo ni gino ni ka in iparo masa moro kaka joma ng'eny koro kaka Gen Z winjo ka wuoyo gino gipar ni gin ging'eyo ni nitie gima marach manotimore but president neno ka gima onge gima marach manotimore momiyo nyisogi ni if we wronged you please forgive us. Apology winjo be ni obedo something that comes from the bottom of your heart. I acknowledge mokwongo. Ingeni kiwacho ni if to ki acknowledge gima notimore, joma nonegi, jok manolal, mamoko be polal nyaka sani. Koro nyaka acknowledge ni yawa jomoko nonegi. Wayie ni joma kama nonegi, joma kama podolal. Ng'wonwa uru, watemo uchunguzi, twakwa ng'wono ne joma nonegi. Eka bedo maber. But kiwacho ni if kiang'o mano koro mar Gen Z no. Kasto mar Tanzania ni takeni ikwa ng'wono nang'o manotimore. Kech ka neno to hapa ni jo Kenya ema notimne gima rach. Kane neno kaka ne jo Kenya sana Boniface Mwangi kata nya Uganda mo mana gidhigo cha Agatha nino ka gine mano kosne gi actually owinjo benni jogo jo Tanzania ge makwa ngono kisidhi neno clip madhi mbele kaka gi wuoye wi jo Kenya e bunge nyake parliament makono okapar ka wan mo jo kwa ge ngono gin mo jo benni gikwayo ngono koro gik madhi mbele mag conversation to ber ken ngat mo yalo not dong neno ko yalo oyalo mutegno be momiyo president owacho kama en ne ok oikore mar weyo ne kwayo ng'wono ne jok mosetimne gima rach. Alam mar Elachi Nyasaye tema winjo alam koro Nyasaye mabiro decide kata oyie kata ok oyie but nyaka wa appreciate ni fighting for liberation mosetimore chien kacha mokwongo 1963 60s 50s kanyo nodwaro uhuru bang' waseyudo uhuru iyudo ka nitie second liberation third liberation kata third liberation mana Jakom gino goyo 90s nitie multi-party or plurality in our politics mano be notim to samwa chopeni nitie kendo liberation mibiro tim to ok bitime e street sana ibiro time online mano koro nyaka wayie ni changes nitie technological advancements nyaka wayie ni nitie mako poni in ema ok inyal lokori kaka sirikal mondo i engage jogo kanyo iyud joma nyalo engage jok man online go to ok bibiro bang' alama ok bikonyo winjo seche moko wacho ni nyithindo ma China ni class primary gitimo technology to Kenya ka inyiso gi mondo gilem mondo floods kik bi mondo gilem mondo gik moko kik timre koro jomoko dhi mbele gi technology to wan osiko mane alam to ber lakini nyaka wayie ni space ma koro wantie ni digital space nyithindwa biro express themselves oweto Gen Z Gen Alpha mane gima gibiro timo gibiro dhi mbele gi internet koro alam moko mikwayo ni kia internet kik tigo marach kia en mane mondo wa regulate to gik ma gikwayo e internet kanyo gin genuine concerns ka jomoko wacho ni
pesa mogol mondo tim go project ok tim go project pesa go lal jogo mose somo actually ng'eny gin jomo osetieko sikul jok mane e campuses gionge tich ka gi complain kamano onge rach gimomiyo jo bende sirikal timo en mondo a address gik ma jogo raise koro ka gibiro bedo gi kwe but ka ok gitimo mano tanyalo nyisi ni mbele ka kok wadhi obiro bedo marach zaidi. Aya, erokamano ahinya. Abiri Kevin, kendo e thuolo ni alam kaachiel koda ka ng'uono ma jatend piny Kenya okwayo. Orwaki koso oyo to nego bende rangi machalad nyaka alam ma iwinjo kanyo mara Elachi. Erokamano Cleophas. Gima awuoro ni president nyalo kwa ng'uono gi kisungu michako ni if there is. Nyiso ni kata en gima kwane ng'uono ok ong'eyo. To kokwa ng'uono, to kwa ng'uono e wi ang'o? Okwa ng'uono e wi nek mosenego rowere matindo. Koso kwa ng'uono e nek mosebedo e minewa. Koso kwa ng'uono e weche moko osebedo kadhi kare mar weche mag dongruok ma jo osebedo ka geno kuome. Ing'eno kowachonwa gimomiyo kwa ng'uono. Mane mamiyo koro wan kaka rewerni wan joma tindo. Ng'uono neno wanyalo ng'iyo mane kor yamo. Nyako ng'iswa ni ng'uono akwayo ng'uono e wi gima kama. Akwa ng'uono na wacho ni bang' higni 2 gas biro bedo siling 6,000 kata 3,000 to kotimore. Akwa ng'uono ni na wacho ni abiro ndiko yudhewa to kandiko yudhewa. Akwa ng'uono ni gik manasengo nabiro timo n'oganda pok atimo nyaka sani. Koro kanye mwabiro kawo wach ng'uono nene ni ng'uono ni oromore gi gimo wachonwa. To litnwa ka jotendwa nyalo wacho ni gilamo. To lamo gi no samoro Cleophas ok chop kata e boche polo. Nikech iwacho ni lamo to kang' chopo seche moko tichako wach moro kendo chak wuok mopogore. Awinjo kaka mbunge madagore to olamo. Ipani lamo no Cleophas ben lamo mowuok e chunye. Kosen lamo mar ng'iso gandawa. Nyasaye ema chiwo ng'eto ka lam chopo kata lam ok chopi. Kata kamano ochal nade. Alam no chuo. Kata an ja kanisa. Kata an ja kanisa to nitie lamo. Kata an ja kanisa tang'ene nitie lamo manyalo chopo ni Nyasaye. Kiluwore gi gimidwaro iwacho ni ng'ama oduong' imiyawone. Ilamo mane gimidwaro to jak ne gilama giwachnwa ni nyochwa nego nyithindwa. Jensiwa ma rowerni wa moko nyocha tho. Walamo mondo ung'wonnwa. Mondo remo manochwer no kik chwer. Walamo mondo siasa mwagoyo e piny Kenya mondo bed siasa mar accommodative momako oganda wa duto. To king'iyo lamono, to lamono be nomako oganda wa duto koso lamono nen mana lamo makonya achiel. Omiyo an gi kuma bede an lamono ok anyalo wacho na rwake. Mana kaka president bende owacho ni if there is an bende ok anyalo wacho na rwake. Kevin, wach mari mogik ka watieko kasani. Jal ka gima to gima dakwa president. Awinji koro. Gima dakwa president Cleophas kiwinja. Cleophas iwinja. Awinji makare. Cleophas iwinja gima dakwa president. Kamano. Ne ken lamo to nyaka jok mosebedo kopiem go obede e lamono. Jalup president mano owuok oko to gi joma moko ka gidwaro unity for purpose, unity mar ogandawa mar Kenya.
to ji bedo kamoro achiel to ji go chonggi magi lam ma pi wang'i chwer. Anyalo paro kane pod ne gidwaro kom masani gin tiere ni, ne ginyalo lamo ma giwach ni nitiere pi molokore, mi giwach ni pi ne ginyalo loko. Lamo ne mwadwaro lamo mar chwero pi wang', kendo ni chwero pi wang' mar adiera. Lamo ne ma Nyasaye nyalo winjo, to lamo ne moganda mosehinyore nyalo winjo, kendo nyalo kawo lamo no ka gima en lamo mar adiera. Agonero kama na Kevin aduoge studio karka studio ma Nairobi kama na wach mogika wokoma werona okela Ochiengo wach mogika. Ero kama na nyamo kwoko Yesu noneno gigi chon. Nowacho ni jogi lama mana gi dhogi, lakini chunyi to bor kod ahinya. Mane gima waneno nyoro. Mogik, warwako jo Kenya duto tetete, jo Afrika gi jo piny mangima Homa Bay. Budho opek kono, gavana wa ose keto chenro gi mikakati te manyalo miyo jok madhi bet kanyo winjo mor to ngona. Koro ubi chon, une nembe wa mawantie, udhi une ndere, une wanyama mawantie go Homa Bay kanyo. Koro warwako jo Kenya tetete mondo bi Homa Bay, jo Homa Bay urwako welo maber. Iwacho ni Kiswahili kiadhi chendo, lakini Kiswahili gado chendo koro English mwadonje. Warwako welo tende wa waseiko, jiduto te, chieng' tarik 1, warwako kerwa, warwako jatendo gai mar ODM, warwako jotendwa tetete gi jo Kenya duto mondo donj kanyo, mondo celebrate kao kawanto erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya, kendo kama ntiere karkae, oganda medo oro mana ote gi wacho ni then Cleophas, keno timo maber mar kwayo ng'uono, mano nyiso bolruok mathoth. Mana kaka walamo Nyasaye ni owenwa richowa, kaka wawene ji matimono marach, nyaka wawe richo and our generation Gen Z, nyaka dog chien and be ready to be corrected. Anasiro nyaka kwayo Tanzania kod Uganda ng'uono. A leader must be polite and remorseful. Lastly, alam my light asiro matek. Onge moro e alam, onge moro e lemo. Gik mane osiemo e alam gina diere lelo. Nyasaye opar Kenya. Gima nego Kenya en mibadhi. Kata walam nyaka chieng' to kwawe mibadhi to pod wan matek. China is the largest country in the world. Gi population maromo billion 1.6. Billion 1.6. Owacho ni China mibadhi onge nikech nitiere death sentence ne jok ma oyudi gi mibadhi. Tuo maduong' ma nyaka wathiedh Kenya ka en mibadhi. Mano shemotho. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kendo nyaka sani ka nyakoro jok mane makelo e giko an ka kod Kevin Albert Okongo, janon siasa mabendo watwako dokinyi makawuono achiel kachiel ko e studio ma Kisumu. Agone erokamano ahinya kachiel koda ka Ochiengor. Ochibaba erokamano kuom bedo kod e studio mana dokinyi makawuono. Gin janeno mabedi yorno ote. Wagone erokamano ahinya, wabed kod weekend makare. Kochakore kiny kanyo ji donjo Saturday, Sunday, nyasi mar Madaraka achiel kachiel e Ramogi TV kawantiere ground mano Homa Bay. Wadhi bedo kaya ka wakelo ni gigo mathoth mabende timore odiochieng'no achiel kachiel chieng'no ma Jumapil kod chenro mamoko bende mabiro. Adhi weyi ka Lwet Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor kakelo ni chenro mar Mbako Romo kacha kanyo kod chal mar fwambo kod mano mar twak mabende wadhi twak kawuono kotena kod weche mag chuogo IBC. To motelo mano Sharon Ong'ao kelonwa chenro mara ok ng'e jothumbewa en chenro mara pogore mano kinyi makawuono. Koro kikini mabor anyika Cleophas Oluoch Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka Tsango riti masani.